Wadhi mbele nyakora majuang gi wechego mag tuke. Amos Butit notelne jotugo e timne kama otingo Jackson Kiprono gi Mike Rotich e kao loch mar tielo mar ariyo mag KCB Golf Tour manobagi e lap ma par 71 Eldoret Golf Club. Tim Amos Butit noloyo points 116 kendo yombo tim manotingo jotugo Kipchirchir Kiprono, Nelson Olgut, Patrick Kiprono gi Geoffrey Kitiwa. Mane duto yudo points 106. Timbe ariyo manotike thuolo mokwongo ariyo e tuke manoyo jotugo maromo 200 nong'ado tiko mar finals mibiro bagi tarik 6 dwe mar 12. Tielo mar adek mar tukegi biro bagi dwe mar 4 tarik 12 e alap ma Kakamega Golf Club.